Moko kuom jotelo mawuok e kaunti ma Narok okwedo chenro mar gero paw ndeke ma rang'iny mamalo, rang'iny mar piny mangima e bunge mag rito lee mag Masai Mara e lowo mitudo kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Koloso e kar chung' od bura ma Narok South, jaod bura ma Emurua Dikir Johana Ng'eno ne onyiso luoro mare ni okang' ma kamano dhi nyayo weche mag nego lee mag bunge kendo thiro weche mag limbe. E komachielo bende, Ng'eno nojiwo jo-Kenya mondo omi jatend piny William Ruto thuolo machielo e apis higa mar 2027. Gavana ma Narok Patrick Ole Ntutu ma bende noyuoro e nyasino nokwayo josiasa mondo owe rwako siasa e weche mag somo. Uhuru huyu aliambiwa ajenge airport hapa Narok ya wazungu kuja hapa, akapeleka airport kwake, shamba alinunua huko Kilgoris. Hata tumezima hiyo airport, tumesema hatuwezi jenga airport kwa shamba ya mtu, ndio mtu awe akisafirisha meno ya ndovu ama gold ati kutoka hiyo airport inaenda ng'ambo. Sisi tulikataa, na rais saa hii kupitia governor ametuletea international airport hapa Narok for the first time in history. International airport yenye mandege badala ya kukuja Wilson, badala ya wazungu kufika JKIA na kuenda Wilson na kuja kuenda Mara, wanakuja direct kutoka JKIA wanalanda hapa, wana connect hapa. Tayari pia nimeshaongeleza hawa wakina mama na wakina baba wahakikisha ya kwamba watoto wetu wanapokuwa likisoni wahakikisha ya kwamba wanachunga, ndio tusipate watoto ambayo wanaenda kupata mimba ya mapema wakati wanafungua shule. Tumeambia wanasiasa, rais anapokuja hapa, sisi hatungependa kuona siasa ingine yoyote. Siasa tunataka kuona ni siasa ya maendeleo. Kama kuna mtu ambaye anataka mambo yake aongoje miaka ya 2027 alafu akuja apige siasa yake. Hapa Narok ni kuchapa tu kazi.